Magi migao mar thieth nyiso ni ntiere nonro magisebedo ka gitimo maging'eyo kiten nigo nyiso ni ntiere gimomiyo giduoko gi piny. Ere pachi wachni kaluwore ni dwaro mar wer mondo omeduoki kaka ne gintiere kata kamano migao mar thieth noduoko piny gadho margi kaluwore samoro gi chal margi. Ere pachi wachni daktari? Gima timore kamano Lydia, gima timore Kenya kae wan e piny man gi chik, wan e piny ma luwo chik to nitie gimiluongo ni procedures and protocols. Migao mar KMPDC machung' ne osiptende duto te, gin giwuon ema ne gibedo gi thuolo mag gidhi gichiwo license gi kata gichiwo thuolo mag osiptende gi mondo bedi. Tinyalo yudo ni samoro ng'ato nochako gi otendni 5 to omedo otendni ge mochopo 15. To ene county machal kata Mandera ma inyalo yudo ni mondo obed gi osiptal kata mar vitendi 30 nyalo bedo shida matek. To pod otendni 15 gi pod nyocha ochiwo thieth mar maternity, nyocha pod ong'iyo nyithindo, nyocha pod ochiwo yath ne joma tuo. Gima timore ka KMPDC to gi Digital Health Agency kata DHA gi SHA gi Ministry of Health neno ni osiptani ok onego bedi. Gima onego miye ni onego miye gimiluongo ni procedural notice. Ing'isi ni mae kaka onego itim, kisotimo kamae timiyi opportunity ni okay, koro wadwa ni bed gi otendni maromo kama. Gima nyocha notimre ni ji nochiewo gimoro DHA kata gi SHA nochiewo chieng' moro to ji oyudo ka koro kidhi e system tiyudo ka kitandni onge. Kata ka in ng'at ma koro timo ohala kata ka in ng'at ma timo ohala moro amora, kichiewo tiyudo ka gima nyocha itimo koro onge kaka inyalo timo. To onge ng'ama wuoyo kodi, to onge ng'ama ng'isi ni watimo kama kata kama. Iyudo ka koro osiptende koro onge kaka kuma ginyalo kata goye badgi kata kuma ginyalo ywake man giyude gimomiyo idwaro ni otim kama. Gima wacho, ka nitie shida e wacho tendni, waduog kuma wantie, wati gi procedure kata wati gi chik mondo mantie mondo wayud thuolo mondo konyruok obedi. Gima duong' kabisa e piny ka en ngima ma jo Kenya. Ok en gimoro amora. Mano e gima Rufo ochung'e, mano e gima dakteche ochung'e, mano e gima migao mar SHA ochung'e, migao mar thieth e piny ka ochung'e, mano e gima kata jatelo maduong' Dr. William Samoei Ruto be ochung'e. Onego wabedi mondo universal health coverage ma ji te obed supported gi kila ng'ato. Daktari aro kakiwacho ni ngima dhano en gino mabende ok owinjo ketie tugo, kendo en gino mabende